Alwach ka nitie Illuminati mana nyalo jatibet piny mos kama. Klapo. Bano kitera. In fact, aja hawero gino seriously. Ka nitie. Nian koro asero Illuminati na ogomo. Kora bere ka bando klapo. Imani. Bano kama kuba pesa piny ka. Hapo joga bere sara hizo Satan. Satan manajia pa. Manajia pa next week kora dwaji Pradek. Ikao semba ikere lweti mara. Mava. Okay, makata ko pole de iwo ke manager ketimo manera. Manager. An manager mara ko tera pogi bana miati. Winji. Mokwongo, achako ni gina. Maindo wuok e. Yeah, it's true. Iwinjo. Yeah. Ibet piny kama alwache e ot ka. Yeah. Tiwacho ni Nyasaye. Analamiga. Atek. Gimitimna. Kela chiemo. Sapa ka adwa cham. To ngene chako somo mwanya kuya kro kinya ko tieno. Tibra sapa mo kweli. Wali bro rio ke kino ka jamu kono to gine nek. Ilo wala jawo. Bali bro to. Baba chiemo kanine. Ungi okibini no chiemo kana sai bala mara ngare. Okijalo giro keli chiemo ga. Mano no tibore chon ja. Orindi maliet kikelo nigi sa alwoch ji Panorama.